Sadek Marutino Nyakwaramogi chenro en maro imore machiegni wantiere kod mathoth moikune henya to weche motenore kod tiyo kod rowere mathoth ne osetis nying mar goons. Gin joma chal nadi? Kweth mopogore opogore wuok oko tumo suo, moko kwedo jogo mosebedo kaseyogi, moko bende seyo jomoko kuom weche mag kweth ni masane wacho ni ogotache pacho kae kendi tiyo godo e rocho chenro mathoth kaachiel kod monjo moko kuom jotelo. Kethromo mopogore opogore pacho kaendi en nang'o kotenore kod mano. Bende weche motenore kod kunyo mag mula e gwenge ma Ramula bende pod ramo it kaluwore ni jopiny wacho ni ne okosum pachgi. Wach mosir kod gavana county no Masaya James Orengo mawacho ni onego bed ni sumo pachgi e weche motenore kamano. Wantiere kod sigana kawuono gin kanye ma bende biro bedo kanyo kikelo Omolo Agar, biro kelni kanyo kod Walter Nyambaga kaachiel kod twak. Nyaka sani Kenya osechopo kanye kotenore kod ikruok ne tuke mag AFCON higa manyien. Magi weche maomiyo pek. Sijui ni wakina nani hawajahusika ama wamehusika na hawajakamatwa. I saw some of the people were having a press conference mentioning my PS. I want to dare them that they come out openly and denounce violence and denounce the goons and the gangs and the boys they are walking around with them. Migao mararita kudo weche maliekore ni jagore migao no Raymond Omolo itudo kod monje ni Senator Mavihiga Godfrey Osotsi. Tuko na majira ya kila kitu. Kuna majira ya siasa na kuna majira ambayo hayahitaji siasa. Kuna siku ya furaha, kuna siku ya huzuni. Lubjaten piny Kenya Kithure Kindiki onyiso jo siasa owere kod siasa maricho madhi nyime pacho ka ahinya to eliete. Washikadau hawajahusishwa vizuri na there is no consent. Lakini hiyo consent si ya mwenye shamba peke yake. Consent lazima iwe imetoka kwa jamii. Gavana Masaya James Orengo se opinyo wacho kuom rem nyendo pat jodak duto maramula e wach kunyo mula e gwengego. Machiegni Nyakwaramogi nyinga Uchengi Manuel jaloko marwa en Ligis Otieno bed kod we chakruok nyaka kawa chako en jatend migao mar Rita Kipchumba Murkomen no seo jogo matudu jagore migao mar Rita Raymond Omolo gi kweth njore mane monjo Senator Mavihiga Godfrey Osotsi e boma ma Kisumu. Raymond Omolo korka koro chikore mabor kendo wacho ni okong'eyo jogo mane monjo Osotsi kendo piny wacho biro kawo okang' mager ne jogo machwalo njore kendo rocho kwe e pacho ka Finyakidi Miwaler. Koloso e kinde nyasi mar ik mar nyar director mar dho wedhe pachoka, jatend migao mar Rita Kipchumba Murkomen owuok mager kendo kwedo e okang' mamalo josiasa maketo sirkal tesre matudo jagoro Raymond Omolo gi monj mar Senator Mavihiga Godfrey Osotsi. Murkomen owacho ni gin bende nyaka giwuog oko kendo kawo okang' mar tieko tim njore pachoka. I saw some of the people were having a press conference, the opposition leaders, mentioning my PS. I want to dare them that they come out openly and denounce violence and denounce the goons and the gangs and the boys they are walking around with them. And since they have gone public, I want to ask the Inspector General of Police to move with speed and arrest all those boys they are using in their functions so that then it can become a proper example that they believe in this issue of fighting gangs. Raymond Omolo maolimo boma malodwa county maturkana ochikore mabor kendo wacho ni okong'eyo kweth njore mane omonjo Osotsi e magawa moro boma ma Kisumu. It's unfortunate what happened to the Honorable Osotsi. For sure there's action that is being taken and of course I would want to wish him well. Sijui ni wakina nani hawajahusika ama wamehusika na hawajakamatwa. But cha muhimu kwanza tukiongea mambo ya wahuni ama goons. It is a conversation ama ni jambo ambayo imetukera kwa muda. Sio jambo imeanza leo ama jana ama juzi. Hata sio hii kwa hii mwaka peke yake.
Omolo medo ni tim mar kweth njore monj josiasa manigi paro mopogore gi mar jowetegi osebedo gi medruok ahinya pachoka kendo piny owacho timo kare mar nono chal makamano. As a government and as a ministry, following even the pronouncement of the president, there is clarity that political thuggery or goonism cannot be the order of the day in terms of the transaction of businesses. And any criminal element must just be dealt with in the manner that it is expected. But the point is that everyone or any leader who uses goons for criminal purposes must just be held to account. E kindego, Omolo jiwo oganda mondo miyo ti kanyachiel gi obila kaka yor tieko kuo jamni kod neno ni onge jal mora mora mabedo gi gige lweny ataro mar chik. Ma kaluwore gi okenge ma piny owacho kokadho tel migawo mar arita noketo maneno ni chenro mar arita e tong' mar gwenge kaka Turkana, Samburu kod Elgeyo Marakwet kind mamoko odok e wang'e. We have had series of insecurity challenges, particularly in this part of the country, issues on banditry, castle rustling, which has really devastated the communities. So the mop-up operation is going on. There have been several and numerous recoveries of guns. The operation will continue for as long as the threat exists. Some of the most leading characters in recruiting young people to engage in violence are sitting in the opposition and coming to pontificate to the public. That's why they're shifting blame to government officers. We will continue doing our job. We will do it without fear or favor, and we'll make sure that we get rid of this country, of these gangs and goons. Efinye Kidi, Ramogi TV. Kaluwore gi monj mar Senator Maviga Godfrey Osotsi e boma ma Kisumu, Governor County ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o onyiso jo ohala kod joket mwandu ni kik ibed kod luoro ewi chal mar arita e boma no ka osingo ni maundu ma kamago ok bi timore kendo. Kaka yo mar rido weche mag arita kendo yweyo grube mag jonjore e boma ma Kisumu, Nyong'o yango ni ositudore kod tendo bile e boma no mar mondo mi giket kwe makare. Chris Owino mioler. Kata odoko ni boma ma Kisumu usebet e nyong'ong kuom ndalo adek mokalo kaluwore kod monj mar Senator Maviga Godfrey Osotsi kod jomaund chieng' tich adek jumani. Governor ma Kisumu Professor Peter Anyang' Nyong'o osingo ne jo ohala kod joket mwandu ni Kisumu okwe kendo kik gibed kod luoro moro amora. Ma en gimoro achiel kendo mancho timre. Ing'eni luang' na achiel modonjo nyuka ok muoni madho nyuka. Ikawo ni luang' ne tiwito kucha. Luang' ne wadwano wije wete kucha mondo wadhi nyime gi nyuka. En gimo mancho timre marach ma jo Kisumu koyiego, ok ayiego, jo Kenya koyiego, kendo sirikal osekawo motegno kabisa. Sirikal maduong' okawo gini motegno kabisa. Nikech ka gimo owe gimo kamano timre Kisumu, onyalo timre Nakuru, onyalo timre Mombasa, onyalo timre Kilifi, Kenya kamora mora gima kamano kudwano timre. Nyong'o okwedo monj mar Senator Osotsi ka ogolo siem mager ni timbe mag maundu kod njore makamago ok bi timore kendo e bwo tende. Ni gima kamano ok wayiego kendo watimo gi Kisumu ni wa condemn thoroughly. Kendo wabiro neno ni watakawa hatua motegno mar neno ni ng'ama timo gima kamano ong'e ni chik ni nade. Nyocha asego simo ni jomotelo ni police Kisumu to gi jomotelo gi sirikal maduong' Kisumu county kaka county commission and so on. Nyocha waseloso mwawinjore wadwa kwe Kisumu kendo gisekawo hatua motegno ahinya. Kaluwore gi Nyong'o, jodak ma Kisumu nyaka thegre gi weche mag njore kod maundu kaka yo mar lombo joket mwandu e okenge mar loso thuolo mag tich ne rowere kaachiel kod kelo dongruok Kisumu. Kendo Kisumu osedhi nyime kata ka nyocha neno kokete list mag counties duto mosedhi nyime gi dongruok. Kisumu county ne namba 3. Omiyo akwayo jowa gigi ok tim nikech Anyang' Nyong'o en governor. Gini timo nikech jo Kisumu odak Kisumu mondo gidag e town maber, giyud tich, welo lemgi maonge thagruok yoyote. E komachielo, jaod bura magem Elisha Odhiambo oseyo moko kuom josiasa matudo jagoro mar arita Dr. Raymond Omolo gi monj makamano. Elisha wacho ni en paro morem mondo jotelo omien Dr. Omolo kod chilo kata odoko ni gionge kod neno moro amora. Nya neno ka owadwa wuoda mababu wacho ni nego riem rei, iriembo nade, otima ng'o. So ok odigi gi rei. So even you ok indiko rei, why would you want mondo riembe? The same way
okinyal nyiso president ngamoriembo is the same way okwanyal nyiso your conscience mondo riembi. It is a difficult process. Elisha wacho ni nitiere chenro mar mieno chilo nying onagi matiyo e sirikal mar Manywanda kaka yo mar gologi oko mar piny owacho. Anene social media be jomoko wacho ni kia Wandai otimo ang'o onego bed ni gole. Ang'eyo there's a machination ni ja Mombasa moro e chunyo paro nego kaw tij Wandai mano ok timre. Wane Kenya ka. Onge ng'ama odak Somali, wadak ka. Mabiro bang' kweth mobalo kod sirikal sundo Dr. Molo mondo gwe tao kagitemo tude kod moko kuom jonjore mane omake kanda mar video kagoyo Senator Ososi chieng' tich adek boma ma Kisumu. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho imedo ewi monj ma kinde ka kinde metimo kod kweth njore ne jo siasa kaachiel kod rocho romo mag siasa mosedonjo nyaka ute mag lamo. Elimbe margi gwenge mag ugwe ma Kenya, kweth makwedo piny owacho wuok tung' mosuo gi monj go ahinya to monj ma bende ne otimne Senator Vihiga Godfrey Osotsi. Kweth makwedo piny owacho otokedhno ewi monj ma saa ka saa mitimo kod rowere moko desa gi dho ngere goons ma osetigo e rocho chenro mag siasa kaachiel kod monjo jotelo mopogore opogore. Ka gimulo monj manotime chak juma ne Senator ma Vihiga Godfrey Osotsi e kaunti ma Kisumu, boma ma Kisumu, kwethno kotele kod Rigathi Gachagua mane lose gwenge mag Masinga e kaunti ma Makueni oseo malich mokadho jodito e piny owacho magiwacho ni nyayo tulo e pacho ka. Kasongo ameleta mambo ya goonism in Kenya, ya kuumiza watu. Wameumiza Ososi kwa sababu Kasongo anataka kufukuza Waluya kwa ODM. Amepigwa na wakora, na mwenye kupanga ni Raymond Omolo. Nyinyi watu ya ODM, Kasongo amepangia nyinyi, amepatia Raymond Omolo pesa, anaweka candidate ya UDA katika Luo Nyanza, alafu anawapatia goons. Hakuna MP alikuwa wa Raila ako na msimamo atachaguliwa. Tendun bura mawepa Stephen Kalonzo Musyoka wacho ni oganda jo Kenya okbiye gi weche mag chwero remo kod monj ma itimo ne jo siasa kod oganda mamoko. Kenya haitakubali utumie ulagai kuamrisha viongozi kama Senator Osotsi ambaye nilimuona hospitali jana. Anapigwa na magunzi ambao wanajulikana. Nimeona wanasema wamepata wameshika maguni wawili watatu upande wa Kisumu, lakini yule guni mkubwa anaitwa Raymond Omolo, sababu yeye ndiye anawalipa hawa vijana waumize viongozi. Negidhi nyime gi kwayo jotelo momilemo mondo miyo tine jopiny kagideo kinde mabiro kaachiel kod somo mago mane osetimore na jotelo mamoko manomako lemo mane gintie. Watu wasicheze, usifikiri eti kwa sababu uko na madaraka kazi yako ni kutafuta wauni kupiga watu wale ambao hamkubaliani nao. Kenya is a modern country, tuweke usalama wa nchi yetu. Mimi nimwambie Kasongo, maneno umeanza ya uhuni, it will come to consume you. You will lose control. Hii wakora unalete Kenya. Jana amekuwa Nairobi, amekuja na wahuni city center, wanapora watu na president ya Kenya hako hapo. Gikwayo jatend piny Kenya William Ruto neni bech modhi ok omedie pachuka kendo golo moko mosuru mosetigo mabendo seturo ganda jo Kenya enengo mar modhi. Kama unataka kukinga wa Kenya kutoka bei ya mafuta, ile 8% VAT uliweka kwa mafuta, uondoe hiyo 8% ndio bei ya mafuta ikae sawa sawa. Tunataka tukuambie ile 7 shillings uliweka petroleum levy pia uondoe, ndio tupata stabilization of prices. Lakini usipange vile utapata bei, vile utapata faida zaidi. Jalup jatend piny Gire Kithure Kindiki otelo ne jotelo mamoko e kwedo chae mowacho ni jotelo nonyiso e kinde nyasi mar alam mane jaod bura mol Kalau David Kiaraho. Kindiki mane lose nyasi mar Kiaraho e kaunti ma Kiambu kawuono kwayo ng'uono anyuola mar mosenindo kuom kit siasa manobedo e kinde nyasi makamano. Weche mosir kod jotelo mamoko mane nitiere nyasi mopogore e kaunti ma Nakuru masemo kuom jotelo kuom chao jatend piny e nyime. Simfros Okinda nigi ler.
Josiasa wuok oko mar kwedo kit siasa mar duokruok manoneno e kinde nyasi mar alam mar manen jaod bura ma Ol Kalou David Kiarao kagilero ne ok onyiso kido makare kit anyuola mar mosenindo kod jokenya. Poloso e nyasi mar ik mar jaod bura David Kiarao e kaunti ma Kiambu, jalup jatend piny Kithure Kindiki okwang'uono kuom anyuola mar mosenindo e kit siasa marach manobedo chieng' Tich Adek e nyasi mar alam mar Kiarao. Ningetaka kuomba msamaha kwa niaba ya wanasiasa wote ambao labda kwa matendo, mazungumzo walitatiza kwa njia moja ama ingine shughuli hii ambao tumekuwa nayo katika muda wa kama wiki moja sasa. Viongozi wa upande wa serikali ama viongozi wa upande wa upinzani ambao labda kwa matamshi yao, kwa matendo yao wamezusha ardhi ya hafla ya mheshimiwa Kiarao. Jalup jatend piny ojiwo josiasa mondo som yamo kapok giba weche e nyasi magichopie kinde duto. Tuko na majira ya kila kitu. Kuna majira ya siasa na kuna majira ambayo hayahitaji siasa. Kuna siku ya furaha, kuna siku ya huzuni. Kuna siku ya kupanda, kuna siku ya kuvuna. So on behalf of all of us, the political class of all ranks, whether sitting leaders, former leaders, or even future leaders, those who may have done anything that has lowered the dignity of any of the events we have had, I take responsibility as somebody from this area. Weche gosir kod moko kuom josiasa kotenegi kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen manochopo nyasi mar ik mar nyar director mar dho wedhe William Ruto ka okweda chaya magiwacho ni josiasa nonyiso Ruto e nyasi no. We need to respect families when we come to ceremonies like this and become very, very mindful of the ceremony that we attend. But also, it is also important to be respectful to His Excellency the President. The function that happened in Nyandarua was extremely unfortunate. And as a minister whose responsibility include government protocol, even though the President allowed all those people to speak, I think they were out of tune, they were disrespectful, not to William Ruto as a person, but to the office of the President as the office of the President. Kamano bene jatend migawo mar weche ohala kod kano mwandu Lee Kinyanjui mabende noyuorie nyasi no siemo jotelo kuom chaya PC ma jatend piny. I sat in embarrassment. I am not old enough, I was not there during Jomo's time, but from days of Mzee Moi, the days of Kibaki, the days of Uhuru, we have never seen that. The worst we came close to it is when a shoe was thrown someplace in Nyanza by an ordinary mwananchi, but never a leader. So I think we need to agree that the institution of the presidency is not about a party or an individual, it is a symbol of unity for all of us. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Gavana Masia James Orengo se okang' madwaro daro jopiny e gweng' ma Ramula e yore chune machiwo thuolo ne kambi moro mok mar piny owacho mondo miota chenro mar kunyo mula ka owacho ni piny owacho serem manywando jodak duto mar Ramula e chenro mokalo kuom choko paro. Gino momiyo nitiere pogruok e paro kanoloso e kinde romo mane obedo go gima kuom jodak mar Ramula mane olimo apise. Orengo medo ni tend county no nosendiko ne migawo mar mwandu mikunye bwolo kolero ni jopiny poko nywand chuth e chenro mar piny owacho mar kunyo mula kanyo. Kinde no moko kuom jopiny gono kwa bad migepe makindo ratich oganda prodonjre wachno mane onegi yudo ratichgi ahinya to ji ariyo mane owito ngimagi kod ute auchiel mane owang' e chak jumani, wach mane osir kod jatend migawo machon Rafael Tuju. Peana letter of no objection. Na jana nimeandikia Waziri Joho nikwambia hatuwezi kutoa hiyo barua ya letter of no objection kwa sababu inaonekana wazi wananchi hawajahusishwa vizuri, washikadao hawajahusishwa vizuri na there is no consent.
Lakini hiyo consent si ya mwenye shamba peke yake. Consent lazima iwe imetoka kwa jamii na washikadau. Leo ni Ramula na Vihiga, lakini hii gold belt inatoka Western, inapita hapa Siaya, hata kwangu kule Ramba tuko na gold, Ndori tuko na gold, ikienda mpaka Migori. It is one belt. Tunakuomba uandikie barua IPOA, uandikie barua Kenya National Commission of Human Rights na marafiki zako kama Amnesty wakuje wafanye proper documentation, sababu kuna watu wameuliwa, hawawezi wakasimamia gharama ya pathologist. Wametorosa vijana, hawawezi kula, hawawezi kulala. Chukua nafasi yako, ongeleza county commissioner. Mimi mwenye ninaongea na wewe huyu nilisamwandikia demands zetu, ako nazo. Ya koromo gitokito report ma weche mag mula ma chendo Ramula wadhi yueyo kikidhi mabor kod duogo wantiere kod kare mar sigana mar gin kanye Omolo Agar ni ngama chal nadi nidhi kelno kod Walter Nyambaga kikidhi mabor kod duogo tok yo machoko. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. Hera biro nyagore gi pek maduong' moloyo. Masano riembi ko sango. Bado no kabiro nyaka ka mondo mi dhi wuona kode nikech aol. Ne ok giparo ni hera margi ne nyalo lokore lweny. Chiegni biro ka to biro ka koko maonge gimo ok wadhi bedo gi kwe ka. Mana sama ne giparo ni weche ne ok dhi bedo matek ahinya. Dak maber no wasedak kode sani yor mare no rome, ambe mar roma dongi chiemo. Nyego nyalo miyo ng'ato donje e tim marach. Kato bed nyamingi, wachu kode okado waluna yo ka wadhi dala. Nikech weche mag hera, yiero ma watimo nigi pek mamage. Ikachaka neni machiegni gi wuon parwa. Ne, no. Abro banji Kisumo. Gimanyisi ni odoko ni giwuona ka kiwuono. Ewi Nam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Manera Mogi TV. Ma en nyombo manyasani. Kuoro pesa, goyo tenga, kelo jotume pap kod loso chiemo mar jaluo. En nyadhi ma inyisogo mor e nyasi. To ere kaka nyadhi mar nyombo ne inyiso e kinde machien? Ni ing'eyo ni nyako bende medhi nyuomoni. Bende nyako modhialore man gi ringre. Ok nyaka. Tudri kod Simfros Okinda chieng' Ngeso 3:30 otieno mondo wawinj mit e nyadhi mar nyombo. Machiegni kendo nyakwara Mogi sani en sach sigana mana kaka tich abich wakelo ni chenro mar gin kanye. Kawuono amenyo ni jaod bura machon ma Karachuonyo Elijah Omolo Agar. Agar ne obedo jaod bura ma Karachuonyo kendo chwalo dongruok malach ke kinde no bende ne en jatend migawo mar weche maoko e piny owacho mar Jomo Kenyatta. Bedo senior paramount chief e loch mar jorochere Walter Nyambaga miyo wasigana. Higa mar 1929 e gwenge ma Karachuonyo alwora mar Nam Lolwe, Elijah Omolo Agar nonyuol kendo chako sombe. Kendo ne en pwarwa man wagena ahinya. Omiyo en jaduong' manonyuol 1929. Mo chako somo. Kose somo pacho ka. To nodhi somo piny mar India. Olo noyudo thuolo mar somo kungo kod ohala e sikul ma Wilson College in Bombay.
koro koa India koduogo to chako dhi otimo koro masters. Okay. Ema koro tere Petersburg in America. Duong' Agar ne koro chako tich kaka achiel kuom jokungo kod ng'ado rieko mag ohala ne piny owacho kod kembe mamoko. Kendo ne gitudre machiegni ahinya gi bende manosenindo Tom Mboya. So Tom Mboya nochalo kaka osiepne ahinya. No bede tudruok kata riwruok mag rowere matindo mane dwaro ni pinjewa mag Afrika obed thuolo. Ko bedo gi lokruok kuom telo mane mar joma niluongo ni wabeberu kata jarachar. To ahinya ne en editor mar gaset maniluongo ni Uhuru. Kinde ka kinde, Mulagar noelo it jopiny ewi loch jorochere kendo kendo ratich oganda kotiyo kod duond bura mar NPCPS kata Nairobi People's Convention Party. Chama mora mora manochako kinde ma pok wayudo lokruok pacho ka. Nikech Tom Mboya ng'eni kanotieko sombe to ne tiyo ne en jang'ad mita e Nairobi City County ka. Omiyo kanye manochako weche mag trade union mag telo ne jo tich mane tiyo e serikal. Marango ratichgi. To chama mora mora kisomo history mar Tom Mboya manochako to secretary general mare kata jagoro mungiro ne en mana Tom Mboya. Mulagar nomake kod piny owacho wi bedo kod teko mathoth kod oledhi moko mane bende bago jorochere kalore kod mbi mare mane koro chako niang'. Gasedni ema nokelo ne Tom Mboya ne Mulagar lweny. Nikech ka Kapenguria 6 koro en ondike gasede mar Uhuru ni to ere kaka imako jogi to jogi ne kedo ne ratich jopiny. Mane manomiyo koro embe ikawe tisoye jela. Ma Mulagar bedo twe. Ma gikone to jowa ne penjo to wuodwa manotero mana somo ni ma koro kendo chako lal en wach ma. To koro gikone mi kapok wayudo independence to jago moro marachar ma king'iye to en mzungu. Ema dibi pacho kamanyo dala to wacho ni ne ene jela gi Mulagar to ore ni ogika maembe ochiegni wuok. Koro jowa ng'iye gibede tie yien to gigo opimo ne giwach. To gikoni to ng'ama rachar ni to gine joma omako Mulagar. Ere kaka kendo chako kelo ne report ni dhi gole. Jowa ne ok ong'iyo neno joma rachar. Kare ng'ama rachar mane gino rachar no ok en jarachar pase. Mane iluongo ni John Keane. So John Keane notwego Mulagar e jela achiel to en owuok mbele Mulagar. Yiero mar higa mar 1963 ka koro Kenya ne yudo loch kowuok e lwet jorochere, Omolo notiaore pap mar manyo lemo mar kar chung' od bura ma Karachuonyo e Nyanza. Koro kakanu kaendi gi ringa koro koparo embolieko ni mondo yiero bed mjumbe ma Karachuonyo. To kane ochopo sama ne itimo yiero mar KANU to notame Otiko. Omayo Otiko manowacho. Otiko minjo joko maya masani ni ok ochakre sani. Hapa ni Mulagar ng'ama ng'eyo manokwongo ma Otiko. Koro kano mayo Otiko mar KANU to nokone onge matek. Adhi chung' kaka independent. Kata odoko ni duond buche kaka KANU kod KANU ne pek mokalo. Wuod Rachuonyo noyiero mar chope debe kod achung' kenda kogwetho oko mano mar Jomo Kenyatta ma en KANU kod Ronald Ngala mar KADU. Piem ne pek kinde kod ogogo chok e higa mar 1963 tarik 18 nyaka 26 dwe mar abich. Otiko nomaye momi jago jaduong' momelo ni Gogo Chok. Gogo Chok. Kisomo history mar KPU. The founder chairman mar KPU ne Gogo Chok. Mulagar ochungi independent. Jopiny ni ng'e. Modhi moi gi Gogo Chok mano ogo Gogo Chok piny moyiere kaka mjumbe mokwongo ma Karachuonyo. Kende history mar Kenya mjumbe mokwongo yier kaka independent e history marwa en Mulagar. Koro bang'e no to nikech sombe noyiere kaka census minister e sirikand Kenyatta mano chung' ne weche mag defense. Kenyatta noneno pek kod mbi mar Agar kendo loso winjruok kode e loch mar KANU kaka yor tiyo kod oganda ma Nyanza. Koro ka tungni wuok 1966 ma koro Jaramogi pogore e paro gi Kenyatta. To inyalo paro the famous Limuru Conference
ma 1966. Okay. Koro ka ndie ma koro bende Jaramogi koro koni lweny ka bet ibiro gi jogu. Koro emba paro choko joge to pache gi pach Tom Mboya to nopogore. Okay. Koro Mulagar ne ochalo ng'ama otenore kor ka Tom Mboya. Mbi mare ne orudho mar Jaramogi ka irango ng'ano mane oganda mawuok ko Nyanza ne nyalo chiko negi it mokalo. Koro mane kama ne pogruok bendo bedi kindgi. Koro kane ogik samane koro ilaro ni koro ipogo regions wagi wabedo gi vice president aboro. Mrengo kata kona mane Jaramogi ni mane Tom Mboya nitiere ka achiel gi Mulagar gi jotelo mamoko. Ahinya mane mwalo korwa South Nyanza. Okay. Nodhi otenore korka Lawrence Sagini. Pogruok e kindgi nochako neno. Koro elela kopogore gi mar yiero mar otiko. Okay. Koro kachopo higa mar 1968 to Mulagar ne oyudo accident. Masira mar apaya. Koa Nairobi, masira mar apaya kano dhi dala. Kochopo kamoro ne Ruga Oyugis. So accident kata masira mar apaya mano yudo ni nomiyo bedo paralyzed. Gin kit dongruok mage mane weyo chien Nyanza to kod Karachuonyo. Aparo ni gima duong' mane kendo ne Mulagar otimo nomedo tudore kendo machiegni ahinya gi migosi Tom Mboya. Ahinya were mag nyayo somo ne jowa. Kendo kane Jarachar osiko mane ipeyo dhok no dagi ni dhok ok nyape kamano. Nyakwaramogi erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro ni ne en Walter Nyambaga Wood Koweru. Thun ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masani. Are you building? Then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duka, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and backed by warranty on every mabati you purchase. Box profile glossy, sleek, modern, and bold style. Corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduka.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710-487-487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nyakwaramogi Juang Tich Abich kachopo saa 4 wang'e. Kamae eka ka wamoke ka wakelo ni pado maliet mag Luo Benga, Luo Rumba. To kachopo saa 5 wakelo ni ajawa maliet pass. Asengo ni chunya nyaroegi. Kakisemi njono Nyakwaramogi Juang abiro e ground takelo ni ngero mar joma kadonje ground kata guyo gi mafans takelo ni kaka pache ge chalo. Ngero ni asewinje kanye to seti kode yo machal nade. Kokale chenro ni endi Radio Ramogi Kawa tudore achiel kachiel kawariwore kod Ramogi TV ka anto akelo ni interviews maliet mag jothumbe gieki magocho live ka tokeno 10 live band mochiek nyaka macha tonga. Nyinga DJ Kolokol Instrumental. Amoy handsome mama dawe roji bed and breakfast sama techni. Tilunga mane ngeja entertainer. Nyinga en Solomon Atito Kapaya gudi kete manaka. Koba. Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, leo amefufuka. Piga vigelegele, leo amefufuka. Kupata wimbo huu leo kafufuka kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *343#. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Bila nyumba yangu tutatumikia Mwokozi. Wawinj wach Nyasaye kod wende majiwo chuny e Injili ngima.
Yesu anakuita mwenzangu njoo, usikate tamaa. Bang'e iwinj wach maduong' moa kuom jatich Nyasaye manyiso geno koda yie kokalo kuom wach Nyasaye. Jaduong' wadwa, we matino wadwa, ng'ama dichuo e dweni makende mar timo nyasi mar jogo machuo, en ni in ng'ano mogen ma polo dwa mondo kik wit okang' makende moketie kuom genruok maduong'ni. Wakelo ni gweth Sabatoni. Nyako bed gi picha maler. Marango elder. Maruoth Nyasaye, clear a picture of God. Injili ngima, Sabato, kik bai. Jumani e rogo mar nyithindo. Shibon Jirgi, Hana. Dul. Knock, knock, knock. Open the door, mommy. I cannot see my school bus. Rogo mar nyithindo bai, ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Ma en nyombo manyasani. Kworo pesa, goyo tenga, kelo jotume pap kod loso chiemo mar jaluo. En nyadhi ma inyisogo mor e nyasi. To ere kaka nyadhi mar nyombo ne inyiso e kinde machien? Ni ing'eyo ni nyako bende medhi nyuomoni. Bende nyako modhialore man gi ringre. Ok nyaka. Tudri kod Simfros Okinda chieng' Ngeso saa 3:30 otieno mondo wawinj mit e nyadhi mar nyombo. Nyako Ramogi, hero kamano kuom medo kete Ramogi TV gi sani wadonje kidieny machielo chieng' tich abich kata abich wago mbaka e weche mopogore opogore mamulo pewe tuke mopogore opogore kendo bedo gi thuolo mar twak gi jogo magin jolony, jogo bende osebedo e sekta no kendo osetayo weche mag tuke e rang'iny mopogore opogore. Kawuono wadona go mbaka kotenore kod tuke mag AFCON. Kenya kaachiel kod Tanzania kaachiel kod Uganda ne oketo gimiluongo ni Pamoja Bid. Pamoja Bid ni ne en mar neno ni giduto gibiro gibago AFCON higa manyien mano 2027. Nentiere gigo mane beri ne ichopo kare kod piny owacho. Machiel kuom gi piny owacho ne osechopo mar chulo omenda maromo $30 million. $30 million ni nawach ni Kenya pok nochule kata kamano tok kane mano oseyangore tok jumachiel to piny owacho nochulo $30 million maromo billion 3.9. Okang' mokwongo mar neno ni gichopo kare ting' madwarore e ka mondo mi gibag AFCON. Piny owacho osebedo karingo koni kod kocha ka gigero pewe mag tuke kendo gikongo moko iloso. Wantiere kod Kasarani, wantiere kod Nyayo, wantiere kod Talanta Stadium bende noselok nyinge kendo ibiro tise kosetieke ka jatend piny Kenya William Ruto biro puodhe kaka ne osingo mondo meloke nying mar Raila Odinga International Stadium walito mondo bwane gin chenro mosebed kadhi nyime kendo osebed ka igero. Kopogore kod mano nitiere ikruok mopogore opogore ok mana stadium kende, nitie weche mopogore opogore monego bed ni itimo. Piny owacho nosego gazet kanyo chape gazet moyiedhi ma piny owacho nyinge jogo ma biro bedo ka tayo chenro machal kama endi ka jatend piny Kenya William Ruto sekete koke kena mor ne wantie gachiel kuom jogo ka endi ma nyinge ne nitiere kanyo Lodvik Kaduda bende thothu ong'e yabo mi thuolo mar mos wero kamano kuom gi thuolo nyalo mos odia masani kapok wachako go mbaka jomoko seche moko poko bedo gi thuolo mar ng'e kara nini inyalo moso gisgi to in wuod luo iwuok e gwenge mag Nyanza. Ero kamano ahinya ani luonga ni Lodvik Omondi Aduda awuod Kano Kobura Ajakombora e Kobura kanyo
ae dot miluongo ni Bonde ka Koko Village, Lela sublocation. Asebedo achiel kuom jok ma ochung' ne tugo mar adhula e Kenya ka, migawo mopogore opogore. Kamano. Asebedo ne an jagoro ma iluongo ni General Secretary mar Football Kenya Federation. Ne makwongo bedo jagoro mokwongo mar Football Kenya Federation, stroke CEO. Bang' yiero manobagi e higa mar 2011. Koro group mane wantiego kwa campaign manotelne gi Migosi Sam Nyamweya ne oyombo yiero. Koro nomiyo abedo jagoro mokwongo ma an mana register FKF. Bang'e kawe bedo jagoro mar FKF, tabedo Chief Executive Officer mar Gor Mahia kuom higni madhi 7. Ma kawuoke mogik taparo ni aweka Gor Mahia chope quarter finals mar CAF interclub, competitions ma waluongo ni Confederations Cup. Koro podane weche mag tuke. Kamano. Nyingi en achiel kuom jogo mane wawacho nogo chapa e gazet ma piny owacho, kendo bedo ng'at mane gi lony gik machal kamaendi. Kenya osebedo ka timo duto maginyalo mar mondo mi gichop kare dwaro mar CAF, mar mondo mi gibi bag tuke mag AFCON. Nyaka gi sani pano gin ting' mage makoro nitiere ma seche moko osekuodho kata kapok piny owacho jatend piny biro ogoyo keto koke ne ikruok ne AFCON mondo bende dhi makare kochopo higa manyien, nikech mana e bwo higa achiel Kenya biro bedo ka bago tukegi. Naparo ni mokwongo komiti ma koro nyo yierani, achiel kuom jok ma nyo yier mobedo gazeted chieng' tarik 27 e dwe mokadho, en komiti manyien. To wan gi komiti ma bende nosepuodh kanyo mane ochung' ne tuke mag CHAN higa mokadho. Koro aparo ni nitie achiel ariyo moko ma bet ne ok odhi maber ahinya, ema nyicho miyo koro gin koro ogolgi kanyo, kaeto koro okelwa kanyo. Now, kang'iyo gino from kama abetie, maga kizungu wacho ni from where I sit. En ni mondo wabag tuke ma, a standard mochiko yo. Nyo tuke mokadho, the last editions, jo bagi gi Morocco. Koro Morocco nyo seto standards moko kanyo ma koro ok wanyal dok piny. Either wabed ni wanyalo time kaka Morocco notime, or wanyalo time maber moingo kaka Morocco notime. But gima duong' kabisa ma nyaka wakwongo wang'e en ni tuke mag AFCON, Africa Cup of Nations, tournament, en mar brand mar Confederations of African Football, riwruok mag, member associations mag Africa te. But koro gimiyo members mag gi thuolo mar, bago tukegi. Mane momiyo koro wang'ni nyogi wacho ni negi puodho members gi 3, ma en wan kaka Kenya, jo Tanzania, to gi jo Uganda. Koro oketwa kamoro achiel, makoro iwacho ni pamoja bed. Koro miwa thuolo no. Now, mano ok en ratiro o blank check ni koro dhiura dhi mbele. Nitie gik ma nyaka kulingana na gi kaka CAF mawuon tournament dwaro, specific requirements ma miyo kunyalo timo, kata usetimo, to gimiyo thuolo ni koro unyalo dhi mbele mondo bag tugo ni kwa niaba marwa. Koro an kaka nene
gi masetimo kata mang'eyo kata misebedo achiel kuom higni masebedo go e wach leadership mar adhula ni. Anyalo ketogi e gik moko adek. Anyalo ketogi e gimokwongo maluongo ni infrastructure. Kaeto anyalo keto e sidienje mar ariyo maluongo ni logistics. Kaeto anyalo kete mar adek makoro bro dwaro ni wabed gi tudruok, regional coordination mane kind Kenya, Tanzania gi Uganda mabro bago tukegi. Koro kwang'iyo ni nitie jononro ma CAF mosebet ka bedo gi limbe e pinje adek gi kata kaka mtindo matimre e yore tuke moko ma kata osebedo kata ma pod biro bedo. Koro nitie kaka gichiwo ripodgi. Kedo maxi ni kato e achiel gi ne scorecard ni ma scale ma 1 to 10 ni namba 1 un gi ma kamano. Koro wayudo ni stadiums ma wantiego under infrastructure. Wan gi Talanta ma wageno ni gedo mare ene kidienje mogik matieko gedo mare biro rumo on time ka jo nonro kapok ochako duogo dwe mar 8. To wantie gi Kasarani ma bende osebet kitemo los gik ma kaka CAF dwaro. To achiel ariyo pod nitie mapok orumo. Ma wan gi geno ni kwa biro yudo report cha kaka committee makoro yier to wabiro bet ni out of report no wabiro ng'e ni to ang'o ma pod odong' to wanyalo time mondo obed ni en at least minimum 80% mar gima CAF dwaro. Nikech chik wacho ni kachopo January 2027 to onge inspection moro kendo. Rumo matini chicho beno se rumo stadium oseng'i kako pila ng'owa kombe sitikre. Koro kwadi ye gik moko ka logistics giri iyudo ni ji biro kama ng'eny. National teams mag countries mose qualify wan kae gi jo match officials wan kae gi jo CAF wan kae gi wendo wan gi fans wan gi sponsors wan gi ji mang'eny. Koro nitie gik ma tindo ma bende nyalo bet ni nyalo dino ne ji ainagi. Kwang'iyo for example wach mar visa. Iyudo kaka sani committee machalo marwa ni ma Uganda nyose loso gi sirikal ma Uganda magin koro gise puodho ni dwe achiel kapok tuke ochakore to nyaka dwe achiel bang' tuke rumo ng'ata mabiro Uganda e yore mag tukego e yo mora mora en free visa. Koro mago gin gik ma wabende onego wang'iyane ni to mawa gi thuolo ma wantiego gi chalo nadi gibro biro nango. To an morna en achiel ni e committee ma nyo yier ni ma nyose mi bedo gazetted no nitie jotelo mag sidienje ma mopogore sections en a multi sectoral. Nitie jomuok e private sector, nitie jok mowuok kamano public. Wan gi jatend KRA nikech nitie equipments mabiro bedo imported. Kamano. Wantie gi jatend immigration nikech issues mag visas mawacho gi. Kamano. Wantie gi director general as a member mar committee wani nikech en mochung' ne tuke Kasarani obed Nyayo training ground obed Talanta girigo. Kamano ero wantie gi joma wuok ministry wantie gi joma jatend tourism board. So jogi teka koro ji biro bedo piny to gi report manyo koro wabiro yudo cha to wang'e ni magi osetimore to magi to podi kamano. Ka ng'iyo kanyo gin gik mopogore ming'iyo wantie gi socho ni kuonde ma ji train ne wan gi weche mag wuoth wantie gi weche mag safety security mana rita mabiro bede ka achiel kod weche mag broadcast. Kenya ka ndalo chan noyangore kaka ma fans ne
fans ema nobede mang'eny kendo nohero weche mag adhula kendo kwa ng'iyo kacha to gima ne inyalo goe to weche mag Kenya ne ni to fans ne donjo nadi e pap ikruok nobedo manadi gini gima monyalo somo koro kowuok kuom macha mabiro miyo koro bedo gi yot nikech aparo ni chane masani yano kata ka thoth ji matugo lig masani temo kata kidando bani idonjo gi ka tiluo kama ting'ado tiket machal kama ang'ene mana achiel kuom report manyaka bede mesa ginago gino sim kusekuodho weche minyalo bilos godo mamondo bed makare nikech kama chane fans ma Kenya kende mane thoth kama chakara no pira to sani koro dhiawe ne Afrika mangima pani nyalo biro bedo nadi aparo ni mane momiyo CAF miyo ga member associations magisemiyo thuolo mondo o host kata obagi tuke mag AFCON thuolo mar temo chan no gi lugha ma dongere and was a test run mondo ne aneni to ang'o manyalo timore koro gik mane walan kata mistakes mane nitie ok anyal wacho ni ne gin mistakes at such but ne gin learning curves nikech mae mar chano e nafas mokwongo mane wan go kaka piny mar bago tuke aina cha mano kwadil gi wach mar mpira nikech kanyalo paro mogik bago tuke aina maduong' aina cha ne watimo higa mar 87 kane wabago the 5th All Africa Games Nairobi ka but macha okine ka ndalo cha bene ne pod ne poko yawre koro paro ni manyo wanene chan ka sana ka koro wadhi johera mag adhula mwadendo ni fans kata supporters koro wang'iyo ni to kane nitie mistake mar Otiko to watimo nang'o e yore mag bedo ni Otiko nyalo bedo mayudore to bende giyudore e seche machon to koche wang'iyo ni to rangai gates manoyawo kata mane yawo mondo mi johera mag adhula mosebedo gotiko obed ni nyalo donjo mayot kane gin gates ang'wen ema nitiyogo ema ne miyo gik mokaina mane waneno ka ne waneno to koro chuno ni wan kaka koro committee wabiro ng'iyo report chat wayudo ni ma ema no miyo gik mane timore ma ok oriere ka ne timore koro from sani koro ka gates gin koro 8 to wabiro yawo gi 8 te kok wanya yawo gi 8 ni wanyalo yawo gi 6 koro mago gin paro kata rieko mwabiro bedo go as we go by kamano kang'yo kaendi wantiere gi wacho ni CAF biro bedo ka timo limbe magi kendo go pixen ka ikruok osebedi poni kinde nyalo chopo mamoko gen ni biro chopo ni koro kwach okochopi gik ma CAF nyalo dwaro wacho ni mugiko no benien bo kochopo January next year to koro setieko onge windo mora mora kata thulo mora mora nyalo mini ng'ato ikre koso nyalo neni koro kawo tere piny mar kech yacho ni koro intere gi fallback plan A plan B poni biro chopo kanyo kapok ikruok obet ang'o manyalo biro kech koro mating momiuni nyaka uchop kare ka gibiro an gi geno mokwongo ni group ma kata members mag committee ma be antie achiel kuom gini wan gi what it takes to ensure ni gik modong' mapok otimore go ok kwa chako tiende ni nitie gik mosebet ka dhi mbele wan koro tijwa en ni kama nyo ok oriere to warieyo to make sure ni standards mana wacho mbele kacha ni Morocco noseketo cha ok wadog piny man gi yie gi geno ni wabiro timo kaluwore gi kaka anene kata kaka pare gi kaka ng'eye batiere galore kaka noseneno kama nosetim udhi mana bero gik mane osetim kama to bende pod wan gi thuolo mar dhi somo best practices kuonde moko nikech ok ji te manie wan e committee mar dhano 38 then wabiro bedo gi secretariat ma bende biro konyowa make sure ni gik ma
kata paro ma wan gogi nyaka koro gitimre to nyaka gitimre seche ma biro miyo ka jononro ka biro to yudo ni wasego atua okang ma not less than 80% of gimonego be nitimo to adaher mar kawo thuolo ni mar nyiso jo Kenya ni Nyasaye koyie to higa manyien AFCON ibiro bedo ing'eni seche ma Kenya ikore Uganda bende ikore, Tanzania bende ikore, isewacho ni nyalo somo paro bende nitiere kama unyalo bedo ni ji oriwe paro uromo gi jo Tanzania gi jo Uganda mondo mi uriw paro nikech ng'eni magik ma seche moko oseketnwa ler ni kapo ni koro jatend piny osego kogno nitie jomoko mabiro bedo ka inyalo dhi Uganda gito gisetimo ikruok marom nade nang'o madwarore be nitie gima chal kamano ma mano nyaka bitimre mane momiyo awacho ni an kanene to ene silingi 3 en infrastructure en logistics aito en gi gima oluongo ni regional coordination regional coordination kanyo kada jo Tanzania go bende biro dwaro ni ng'e ni to jo Kenya wan kanye to jo Kenya bende Uganda un kanye mondo obed ni gima timore amongst member associations adek momi pamoja bedgi onge mopogore mondo wabed gi gima waluongo gi dho ngere ni a seamless flow yes kwang'iyo kaendi kwadonjo kore weche mag adhulo wuon gi tim mantiere ma Harambee Stars obedo gi thuolo mar tugo AFCON ok ni gi qualify but kaka jok magin host country gin ang'o gin ma inyalo wacho ni tim gi sani nego tim ne ikruok nikech onge gima obedo ma late ni un host to opira osechakore to groups josewuok gin ang'o gin minyalo paro mane minyalo somo jogo ma sani tiego tim mar Harambee Stars ne tuke mag AFCON nikech ang'eni biro bedo mor mar jo Kenya ka kata ka Harambee Stars owuok e group stages kata tim moro maduong' ma bende iwacho ni osebedo ka tugo Afrika gi rang'iny nikech niwacho ni tim mar CHAN opogore gi tim matugo AFCON CHAN gin local players matugo within the country matugo but koro AFCON oyaw rang'iny mar Harambee Stars gin ang'o gine miparo ng'at mosetayo Gor Mahia isebedo jatelo FKF bende notelo ne weche mag adhula e pacho kaendi monego tim sani kopogore gi ikruok mar infrastructure e tim mondo mi bed makare kindeno an experience mara en Harambee Stars kata jotugo manyalo tugo na Harambee Stars to nitie to nego federation ma ochung' ne yore mag gwelo jotugo onego bed gi a department mang'iyo ni to jotugo manitie ka be nitie manie rang'iny manyalo gocho e level no kwasea kanyo to wachako wang'iyo ni to jotugo ma jo Kenya magocho e timbe ma oko be gin e level maginyalo bedo part of Harambee Stars kaeto wadhi e level mar adek ni nitie jo Kenya ma either by birth or lineage be gigo mpira to gin e pinje ma oko nya neno ka jo federation gi coach gi technical bench gi officials moko osechako temo dhi timo scouting scouting no ober to bendo rach at the same time nekech inyalo yudo ni nitie moko ma bende gocho e timbe ma oko kucha to gionge impact koro kiko bia ni koro wachoko jotugo nekech gitugo e timbe moko ma oko wantie gi tested cases sani kata mana jotuk Kenya nekech gima lich ahinya en ni to be wan gi jotugo ma exposed at an international level anya neno ka seche moko ywak nitie ni ma owe ma ok tim nadi to members mag technical bench sana head coach aparo ni en gi expertise to be en gi lengo mar ng'eyo ni to odwa timo ang'o nitie pogruok e kind participating and competing koro an I feel ne
onego waikre to compete, not to participate. Nikech ka participate to kata group stage no ema ok wabichopo. To bende en thuolo mar piny mangima, piny mar Kenya, ya mondo ng'e ni to ang'o ma wanyalo biro somo in terms of management to gi development mag joadhula, talents mabiro mbele ka. To bende en thuolo mar ng'eyo ni to ikruok gi ndalo modong' ni wan gi gik miluongo ni FIFA Windows, ya nyo wan gi wago FIFA series Rwanda, neno ka wagocho gi timbe moko ma bende wuok e confederations moko. Nyo aneno ka ok wagocho marach. Wan gi window machielo ma bende biro e June. I hope ni jo federation osekawo thuolo no mondo ong'i kata otudre gi timbe moko ok mantie below, the levels FIFA rankings, to mantie slightly, above them, manyalo miyo wa yud thuolo mwatemo go jotugo mang'eny, mondo wabed ni by the time ma hopefully June tuke onego bed ni chakre June tarik 19 giri kanyo higa manyien, to bro ringo nyaka around tarik 18 July higa manyien. Koro wantie gi FIFA Windows kuondegi. Gimomiyo awacho ni wantie gi FIFA wanyalo mana tiyo kodgi nikech ka wadwa tiyo gi ng'eny jotugo ma gocho e timbe maoko, to chik mar FIFA wacho ni ok ginyal bedo released mak mana ka nitie FIFA Windows. To FIFA Windows kanyo bende chik dwaro ni gibedo released 5 days to chieng' me goyo mpira. Nyaneno ka FIFA biro gi gimoro manyien mar FIFA series ni. Aparo ni onyalo miyo national teams thuolo to gauge kaka preparations magi chalo. Mana machal gima bendi botuge kiny mar nyiri ma wan go kiny. Wan ka gi Australia, wan ka gi Malawi, wan ka gi India. So magi gin thuolo monego bed ni koro kaka piny federation organize, omigi major technical bench thuolo mar timo gimonego bed ni gitimo. To kata sirikal koro sani through the sports fund, nekech mpira loso team mondo odhi compete ok en tuk nyithindo. To dwaro bende resources. Dhongere wacho ni football en an intensive, capital intensive sport. Nekech kata kidwa dhi wuok oko, nidhi go piche mag pimruok oko, tiende ni otiko mag jotugo ma bende oko go ine michulo, ka gin allowances, ka gin nitie kuonde moko ma bende kidhi oko kuro ine midhi chulo gik moko kaka hotels, mtoka, kiang'o giri, luwore gi winjruok monyalo bedogo gi timbe ma uwinjorugo ni udhi pimorugo ngufugo. Kamano. Kawatieko, king'iyo Kenya gie sani, gima timre sani wantiere gi school games, kendo school games kidhi kanyo to ka dhano mang'eny dhi no school games, kendo kit talents modhuro nitiere kanyo. Kawatieko, en ang'o mwanyalo timo mondo mi talents kikwayo gi dhi to waste? Walos go nikech aneno kineno pinje maoko football ichako ka nyithindo tindo jaiga 1, jaiga 4 kamano chaket gi academy. Kaka in ng'at mantiere sector ni kendo osebedo kanyo kendo osekonyo loso talanta kabiro, gin ang'o monego koro wamed timo sani mondo talanta wagi obi okony machieng' mar Harambee Stars kaka gistugo AFCON, to koro wabet piny waneno kaka koro World Cup biro dwe mar 7 kaendi ka Harambee Stars bende tugo. Ing'eni problem mani wantiego seche moko en ni wasebedo gi jomoko e leadership mar mpira madwaro gimiluongo ni quick fix. To quick fix no ok nyal konyo develop mpira. An ang'eyo ni ka waloko kata chike katiba mar federation
mane waloso kata mana loso ka a register go federation ne jotelo mono biro bang'wa ne obukore olokogi to e macha ne wan gi kaka members mag federation Kenya Primary School Sports Association, Kenya Secondary School Sports Association, Kenya Colleges nikech magi kuma jintie king'iyo ndalo 365 e higa ibro yudo ni nyithindo bedo dala for maximum of what ndalo 120 kapo ni ng'eny ndalo 240 gi wiye gin e sikunde mamane kuma onego bed ni akili wate betie matiende ni jopuonj maloso ma ochung'ne tuke onego bed ni gin trained coaches to gin trained referees nikech mane kuma gino chakore identification the golden age empira en ochak ne osebedo higa 12 tiyudo ka pinje ma wasungu kucha oduoke to higa 9 nikech kanye michako ng'iye ni to ng'ani en gi talent nyathini nigi talent to stature mare okineka wan seche moko yudo kigo mpira kabisa to inothuogo to ka koro in gi ng'ato ka Haaland giri to gima ditimo onge so okena wach mar training nitie scientific methods mabende nyaka donjie gini to kata mana e yore mag sani koro wan gi issue mag CBE daher ni sirikal ong'i gini wach mar tuke kata mpira kende wach mar tuke wholesomely mondo kata mana curriculum obed developed in a manner ma jopuonj puonjore gigi sports management all these things kagine college kucha makagi wuok kacha to gine magin gi jogi e school kucha teach federation koro bedo mana ni to wanyalo bedo gi scouts nikech to sani wathoro bet ni warito ni ka nationals ochopo to kawaringo wadhi kuro gimwadhi omo kanyo onge an ka an pacha kata mana timo ka an kanyo en ni ibet gi ji piny nikech nitie nyathi moro ma ber kabisa to en the best player kende e skunde gi kanyo to los skunde gino e zonal matiende ni en odong' gi kanyo koro kata joma dhi mbele ma ibiro ne e finals gi are not the best koro kwanyalo bet ni scouting no jogi joma nitie sani giwe bet ni giparo ni ging'eyo gigi wasetimo gi before gibi mondo wawachne gi ni wana ma to koro utime kama to konego time kama onego beni time kama for the sake of Kenya nikech sani tuke kata football iyudo ni nyalo loko maisha mar community we kata ng'ata chiel ineno cases kata mag Sadio Mane giri ogero sitende ogero ang'o the whole community village neno opogore nikech wacho pira ok ni en PhD holder or masters holder or kiango koro pacho ganda wa machon mane wachayo go tuke anyalo paro kata na wuon baba na marehemu chimoro ginene bwana achulo fees tini gocho koro sani gocho no oseloko maisha mar ji mang'eny to daher kata mana jotendo ma oganda mar onagi weuru keto ni seche ma udwaro chung eka ubago tuke ni tournament mar MCA tournament mar gik machando ji sani kaka unemployment ni nitie ka miwa uru opportunity ni infrastructure kech sani yudo ka counties ni koro ji ogero stadiums go ok gin to the international standards madewa bed ni gin up to the international standards kochopo ni tuke ma international gi ibago to watero kuro
biro yudo thuolo mar kata nyithindo mantie locally ka biro ng'iyo ni to mae donge kazinda ema tinde go mpira ka abende nyalo go mpira. Yes. Kamano Lord Biko mido thuolo ma amro migo kodwa mbaka nyakono migo mbaka kanyo weche mopogore opogore ahinya to ikruok ne AFCON wan gi geno ni kamati margi to kosebio ket ko kendo podi biro tingo ting mowacho no kanyo achiel kuom jogo mosebedo e weche mag loso weche mag tuke Kenya kaendi kuom kinde kuom higni malach kendo nyiso apache kanyo ka achiel kod winjo ni tinde talent ni gima kare kendo wachak chon ka nyithindo pod tindo mondo michieng moro ane Harambee Stars tok tugo AFCON bende tugo World Cup kaka pinje mamoko. Ka odhi nyime tuke mag okapu kidieny mayuoyi biro bedo gi jaloch manyien to joloch higa mokalo Lisa Hill thicho oko e nus finals mag tuke skunde sekondar tam mokwongo. Joloch tuke mag rugby pinje Afrika ma ugwe higa mokalo Kisii biro rakore gi tim mar Upper Hills finals kiny. James Opondo miyowa mathoth. Tim Kamusinga utengo joloch mokalo e tuke mag okapu Laser Hills points 69 kuom 61 kendo ng'ado tiko mar finals kama gibiro rakore gi tim mar Lukenya. Butere komachielo biro rado gi jowasikgi Kaya Tiwi e finals mag nyiri. We are a happy school, a happy team, the Lukenya Stallions, because we have written history. There's no team in Eastern region which has made it to the finals at the nationals, and here we are. And so, looking forward to the finals. We will just go down to the strategy, we prepare, and we come ready to take on whoever wins. Nyirendi manyamira nowuok chien gonde ariyo kendo loyo ng'ia kokalo e picha chom kama koro gibiro rakore gi St. Joseph's Girls Kitale e finals mag hockey. E tuke mag yowuoyi Friends School Kamusinga biro rakore gi St. Anthony's Boys Kitale. Koro wariyo ni to kombe kod okango. Kombe do okango ka Jaramogi. Kumonego ninde. Koro kiny kombe nindo okango. Wamiyo baba mor, baba ninde laru, nyakoter ni okombe. Last year we never had the trophy. We don't want it to repeat today. Tomorrow, on this year, 2026, we don't want a repetition. We just want a win. And we are supposed to bring back the trophy to our school, Nyamira Girls. Joloch nyadiboro e tuke mag handball Musingu no ng'ado tiko mar finals kendo gibiro rakore gi St. Joseph's Boys Kitale tok loyo Highway gonde 22 kuom 17. Joloch mokalo Moi Girls kiny no chwer loya gi St. Joseph's Girls Kitale e finals. Tim mar Kakamega magin joloch nyadinwoya e tuke rugby oteng gi tim mar Upper Hill points 13 kuom 11 ka loch Upper Hill miyo gi thuolo mar rakore gi tim mar Kisii mane loyo tim mar St. Mary's Yala points 13 kuom 3 nus finals. Expect a cleaner game, cleaner balls off the racks and everything. We started in the back foot today, but I believe in the boys' resolve to always do right, to always go forward. You know, a game of rugby is a team sport. No one can carry the team at all. So tomorrow, expect big things from the boys. And the big things is meaning a win. Kampichak mar Brookside Dairy magin josir tuke gi kokalo kuom manager mar tudruok Wilson Okongo olero ni pod gibiro dhi nyime gi siro tuke mag sikunde. Wabro medo tiyo gi Ministry of Education gi Kenya Secondary School Sports Association mondo wane ni nyithiwa duto te oyudo opportunity marom kata gibeni gi Mombasa kata gi Turkana kata gi Mbita giyudo sir moromo kod effort magiput mondo gi give their best in their various game categories. Timbe mabiro tieko e thuolo mar adek e tuke mopogore opogore biro ng'ado tiko mar donjo e piem mag pinje Afrika ma ugwe ma ibiro bagi e piny Tanzania giko higani. James Opondo, Ramogi TV, Kisumu. Ekora mogiro kamano kombedo kodwa e chakruok nyaka giko maga mesa makaweche manyien e koni odiochieng' ma kawuono. Nyinga Ochieng' Emmanuel jaloko marwa ne en Liz Otieno, ubed gi Otieno mokwe.
made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products,